na mawe. Ogai marazimio la umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro oseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e seche mane gibago ng'anyo e kar dak ma Pipeline Nairobi. Kane loso kod jofwambo tok obila ketho ng'anyo makamano, Odinga bende ne ochao pinje wagunda mowacho ni koro dok nyakonchiel e siasa ma pachoka. Ogai nogo marazimio medo ni pod gibiro bago ng'anyo e pachoka ka okwayo johera mag-gi mondo wuog oko kendo wuok tich juma mabiro e ng'anyo makamano. There's no reason why police should use this kind of force against unarmed citizens who are merely exercising their democratic right. And it must also be added that we were not even in the CBD. We were on the outskirts of the central business district in Nairobi. And we were just greeting the people. And you can see the people were very happy to welcome us. And we just moved around, addressing them, talking to them, and leaving.